Nia, KWS is a uniform and disciplined force. And matters presidential directive is not an issue when I discuss. We are guided by certain guidelines, rules and regulations. KWS is a parastatal. This issue mar risk allowance maogi wacho ni kata ani chula. To kinya wacho ni President Nyogolo or ker mar piny nyowacho ni jogo omiya 5,000 to jok machielo go omiya 9,000. Nitiere processes ma must be carried out. Ni to kano chula 5,000 to jomoko gi omedo chula 9,000. Procedure mane manoti godo mondo migi. Ok en a blanket approval ma ng'ata ko wach ni kinyu mi ji 2,000 to be un gi capacity mar chulo pesa no. Nyaka wadhi through the due process mo bed guided by our guidelines mar salaries korika bedo roll out. Yes, no mi 1,000. Ok wanyalo wacho ni nikech ne kero wacho no mi ji 9,000 wan be mondo miwa. KWS internal process demand if the revenue you generate a pesa michake miyowa back to support our operations and even salaries. So, ka wan gi pesa no, the process will demand ni mondo wandik barua for approval. Those engagements are ongoing. Matters promotion, KWS nigi a structure, and this structure are reviewed every now and then. In fact, the current structure was reviewed just a few years ago. Everybody obedo moved and the gaps obedo filled. And they are done competitively through a board, a staff promotional board. Maonge issue morning ato is done for biasly. Onge gima kamano. Kata wechego mag akweda mag dhoudi. Onge akweda mag dhoudi. KWS nigi process through a human resource system mag give out diversity on ethnic balance. Ing'iyo makata sani ki request for the data. Ibiro mi nito kata even one of the marginalized community in this republic obedo factored in on matters of promotion. Ngato ka ngato mi opportunity, we have a process, an elaborate process. Ma make sure ni it is factored in. Onge promotion minyalo mi ni maybe jodhot makamae o mi kamae mang'eny jodhot makamae. That balance has to be done through the guidelines mar human resource manual. Now we have those instruments to guide on promotions, to guide on transfers, to guide on even employment. They are there and they are reviewed regularly. Aya adwa na somo tema chielo wadong kod dakika boro kende to atieko twak mar okinyi makawuono aga som gima mapiyo piyo. Captain Kenneth bende biro duoko gima piyo piyo mar mondo miki kwawe penjo mar ng'ata oko. Habat Orenga wacho na winji malera ka an waundo Gemba Woda apenjo ni ang'o momiyo ka raw chendo to je KWS obiro ma onego raw no to gikao odhi mbele gikao ringo almost half. To jogweng ma osechandore giweyo negi less than nus. Be en kare mondo gikaw ringo. Ero janno moro complain kanyo. Nikech ang'e ni kinde mang'eny kata ka jopinye monego raw to ilaro ga raw no mapiyo piyo kendo ahinya. Gima timore Joyce ni chik mar le okunyisowa mondo oro miyowa thuolo mondo cham raw. Oro cham le moro amora. Nikech legi nigi tuoche moro ma kichamo ka daktari okopimo, to it can be a serious disaster. So most of the cases kara onegi, kata le mora mora, first priority onego bene ya, vet doctor nitiere mondo pim gima diponi onego raoni. Or seche maraoni owuok oko, inyalo yudo ni raoni ok dwa bede pi nikech en gi injuries. Ne gidhao. Injuries ni miyo raoni all the times owuok oko. Emomiyo na wacho ni ere kaka wanyalo prevent raoni mondo kik cause damage. Wa relocate or translocate somewhere else. To bedo treated injury ma en godo no.